piny biro ng'ono biro rumo. To nitie moko ma wanyalo neno sani. Koro ang'o ma dimon ng'ato wachona ni koro ng'e ni koro dwe manyien to koro piny rumo. Tayo nyisi ranyisi machal kaka ma wan go e sani niendi. Donge ka an ng'amo oamini e moseneno ma nitie gima bendo konyago. Nyaka bedie ni koro abro kawo wachni and obro timre. Emomiyo ineno ka sani koro honni mitimo. Nyocha wacho ne ng'ato ni dine bed ni ok aja Kristo mong'e Nyasaye to an bende dikoro an gi kanisa. Anyalo bedo gi kanisa nikech ang'o ma an ye jatend kanisa no. Nikech ei hocho waka waseyudo joma nigi depression kata gine mar paro. To waseyudo joma ne odhimo osewere makoro ok ginyal kata mana wuoyo kod kata mana megi giwegi. To wabiro mwahogi moduogi makoro bed ng'ama long'o molos dakne modhi obed ng'at moro makoro nyalre. Donge ka dwani mondo achak din tabro kawo ji 2 kata 3 kata 4 ma asetimo negi hocho to koro gine ma gibedo ranyisi na takone gi ni koro ne ilemo kacha to nokokonyi. Ti ibiro ka koro wasekonyore mi wuok makoro iloso mwandu makoro ibedo ng'ama ber. Donge mano ranyisi manitie kendo maneno. To akoni koro in dhi manyo jomoko mondo bi mondo koro gin bende akonygi. Odhi manyo ng'ama ni maber koso dhi manyo ng'ama chandre. Dongo dhi manyo ng'ama nigi chandruok ma en go ni. To kokelo to donge an ang'e kaka idwa tim chandruok ni eki. Bas koro inwang'o ka onge jatend din nikech Cleophas iseneno konman mofuwo. Giriek to rieko gi ni seche moko kon rieko mar somo. En rieko mar neno